Watika ni weche mag tuke ni team Kenya jotugo manyiri maigi ni piny mar 17 matugo handball osingo mar loyo team mar Senegal e finals mag tuke rowere pinje Afrika madhi nyime boma ma Luanda piny mar Angola poronono gi rado e finals. Team mar Senegal noloyo team mar Kenya gonde 9-8 e tuke mag grube chieng' wuok tich mokalo. Kata kamano team no ma itayo gi kocha Evans Owino osingo mar puonjo Senegal puonj mogik e finals poni gi rado. Kenya noloyo timbe mag Afrika ma milambo gi Angola ka Senegal oseloyo Togo gi Afrika ma milambo. Nyaka sani Kenya oseloyo midila 11 e tuke gi madhi nyime. Kenya nigi goldi 4, silver 3 gi bronze 4 ka tuke go pod dhi nyime nyaka tarik 20 dweni. That these are young athletes coming into the sports and they're doing this well. Under quite difficult conditions because the temperature here is a bit different from what many will be used to. But we're really proud of the efforts that the young ones have put in, and we're praying that it gives them more confidence. And I'm sure by the time we get to the next games, we will have a very formidable showing from these young